Chikno ma ogol gi doho mamalo koro nyiso ni dhi chuno IEBC mondo mi oti kod Rijista maching ma ogo chapa kaponi mano manyasani obiro bedo gi ng'ikruok. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyocha odhi e doho kadwaro ni ogol chik ne IEBC mondo ti kod Rijista ariyogo duto e yiero ma juma manyien. Doho oyie kod kwayo ma kamano bang' nono tiende. Motelo, IEBC nyocha omako chung' motegno ne Rijista manyasani kende ema nyaka tigo. Kata kamano, eng'eto mare, jang'ad bura Mugure Thande oyango ni biro bedo matek konyo jogo ombulu ma masinde mag KIMS ok bi yango nonro margi kaluwore gi ng'ikruok manyalo bedo masindego. Achiel kuom weche ma Azimio la Umoja osebedo kaywago en bedo ni yor masin ok nyal gen kuom 100%, ahinya to e kuonde ma nigi midhiero mag teko stima, teko mbui, midhiero ma nyalo kel gi lokruok e chal mar lwasi koda ka jogo ma lith lwetegi masin mag KIMS nyalo rem fwenyo. Doho no wacho ni duoko ma IEBC nyocha omiyo Azimio la Umoja ok ler malong'o kenge manitie manyalo chiwo geno ni onge ng'ama biro rem goyo ombulu wirane ng'ikruok mowuok kor duolno. Okang' ma kamano ochuno doho sundo duolno mondo mi oti kod Rijista ariyogo kaluwore gi dwaro mar chik. Motelo ne ng'eto ma kawuono, IEBC nyocha pod omako chung' motegno ni Rijista manyasani ema nyaka tigo e yango joluto ombulu. Bang' ng'eto ma kawuono, okil mar IEBC Edwin Mukele okwayo doho mondo omigi andika mar ng'etono ma IEBC dhi tiyogo e keto ikruok margi maneno ni chenro margi ma tich ariyo ok obedo kod chochni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.